Sirikal ochiwo geno ne rowere manoyudo tiegruok e bwo chenro mar Nyota ni gibiro yudo obok manyiso ni ne giyudo puonjno. Ma biro bang' kaunti ma Vihiga koni mana rowere manok manoyudo tiegruok ma kama oseyudo obok manyiso ni ne gisetiegore e wi weche mag Nyota. Jatelo mochung' ne weche mag rowere e kaunti ma Vihiga, Andrew Maina Katito, okoni kata obedo ni chenrono odeko, mano ok nyis ni rowerego wich owilgo. Rowere ma Vihiga kotelnegi kod Tili Ndegwa wacho ni kiondko osemakogi nimar ok gin gadiera ka bende gibiro yudo kuonde tich kata ka giseyudo tiegruok ma kamano, ka koro gikwayo tend pinyno kauntino mondo one ni rowere ma pacho ka ong'i kendo donji e wachgi malong'o. Wale tulitayarisha hapa Vihiga, tulitayarisha vijana 1114 na sasa hawa vijana walianza sasa kuwekwa, tulikuwa na siku 20 za kuwafunza kuwatayarisha. So kuna vijana ambao sasa tumeanza kuwaweka kwa hizo workshops, na naweza kusema kwamba at least kufikia sasa 80% ya hawa vijana tumeweza kuwaweka kwa workshops. So kuna wachache kwa sababu kati ya wale 1414 kufikia sasa tulikuwa na vijana kama 190 ambao bado hatujawaweka sasa kwa placement. So ni vyema waelewe ni issue ya system. Sio sisi kama wanadamu ambao tume labda, kwa sababu sasa hiyo data ikienda Nairobi tena itachukua muda, inakuwa na verification, then iweze kufidiwa tena, na then sasa huyo kijana atolewe kutoka labda Gabogi ndiye apelekwe sasa labda Gabogi kwa welding, apelekwe Shiru Ward kwa welding mahali anatoka. Ukweli kabisa wa hii mradi ni kwamba ni lazima kila kijana atamaliza miezi yake 5. That is period. Sasa tumekaa hivi since March hapo hivyo bado hatujakuwa placed. Sasa tunashangaa ni shida ni nini. Ukiangalia kwa county director anatuambia yasha play part yake, ama wanasema shida iko kwa Safaricom. So si hatutaki county director atuambie ati asha play part yake. So after 20 days tulikuwa tukue attached somewhere where we get the skills. After getting the skills for 5 months, then we are going to graduate and get our certificates. I'm waiting for placements. Nipate zile skills, ni graduate nipate ile certificate. Kuna wale ambao wamekuwa placed alafu sisi wengine hatujui pale ambapo tuko. So mimi ningependa kuambia waziri wa michezo na sanaa kwa vijana anaitwa Salim Mvurya aingilie katikati aweze kutusaidia haswa sisi vijana ambao bado hatuko placed. Nimekaa, nimeongoja, nimechoka. So nilikuwa naomba kama wanaweza turuhusu wenyewe tujitafutie